Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ochako dok kende doho matego ywaruok mag duond buche kodwaro ni mondo chung duond bura mar ODM ni kik wite oko kaka jagoro maduong' mar duond burano. Magi biro mana ndalo matin tok Sifuna kwer ni en ok onyal tiyo kod jatend duond bura mar ODM Oburu Oginga. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. Ndalo machuok kende tok Senator ma Nairobi kendo jatend kweth mar Linda Mwananchi Edwin Sifuna jaro tend duond bura mar ODM e bwo tend Oburu Oginga. Senator nodok e doho mathego ywaruok mag duond buche koywagore ni ODM omiye okum mager kendo dwaro mondo doho no ochungi kik thiche oko e lemo mar jagoro maduong'. Kata obedo ni doho nyocha ne oseng'ado ni mondo ng'ur mare winji gi aput mar ODM, kwayo mare manyien dwaro mondo duol no ochungi keto e tim winjruok manobedo tok bura mar kuku mar tend ODM e romo manobagi tarik 11 dwe mar 2 higani madwaro wite oko e wi ni norem luwo chike mag duond burano. Koluwo kinde mage, Sifuna bende dwaro ni ochungi kum moro amora mawuok e notis manomiye tarik 2 dwe mar 4 higani kendo tamo duond burano kod jandik duond buche kuom keto e tim kata yango paro moro amora mar gole e apisi e gazet ma pacho ka. E oboke mare ne do Sifuna lieko ni paro mar gole e apisi notimo ataro mar chik kolero ne ok ochiwne notis kata thuolo mar lero kore. Sifuna odhi nyime lero ni weche mag remlo chike mag ODM ne ok en achiel kuom ajenda e romo mar kuku mar tend ODM, kowacho ni wach mar wite oko mar apisi ne en gima ne oseng'adi motelo ne miye thuolo mar chiwo kore. Kamano bende oywago thuolo matin ma ODM nomiye mandala 4 e kinde thuolo mar nyasi mar Pasaka mondo chiw duoko e wi ketho manodonjnego. Matimore tok doho mawinjo ywaruok mag duond buche ne wito oko buch Sifuna mokwongo kendo duoke gidhi giwinjre kod ODM oko mar doho. Gima kara kamano Sifuna lero ni nogore e lwanda kendo koro ok nyal nyago lemo. Sifuna nigi luoro ni poni doho rem chiwo duoko mapiyo, ODM kidek dhi nyime kod wite oko mar apisi gima wacho ni biro dhi ataro mar chik. Dwaro ma Sifuna en ni doho chiw chik mar chungo gole e apisi kirito winjo kendo yalo burano ma ogeno ni idhi mi pek kendo winji e nyim doho no mapiyo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wadhi yo moro machuok kudogo bang' daka moko matin tano kuoro ote maruka endi ma endi Edwin Gordon Ochieng Odeny janyakach Kadianga. Aneno Ramogi TV kan nyakach Kadianga. Edwin Musna jogo te Mirembe Trevor ma endi Martin Ochieng kawuok Ruwe. Aneno Ramogi kaka Makare gi mamana Nyalago Musna Karan Joshua Chola Bishop Mara Charles Mayoga an Martin Ochieng mar Ruwe. Aneno kama chielo bende ntiere ka endi ma endi Obijataya ma Collins Obuon kata ker mar Chokora Kenya mangima. Waywago mana jaduong' makadibo Julius Awiti kadibo Council of Elders waiko tarik 11 dwe mar 4 higa mar 2026 Musna jaduong' Opila Maranda kani Kochieng. Erokamano ahinya. Machielo bende ntiere ka ni Trevor endi akwedo wach monj osotsi e magawa magi timbe ma ok nyis lony mora mora. Onego nyaka wabed jok ma olony. Obila otim nonro kendo dhano ochwale do. Wach zoning to kasero ka ok tiyo ne jopiny to idhi dala. Siema gi loth ni wang'ni onge ma obila shemo to mar DCI. Ochini Trevor iriyo nade awinje maler dala mar Anyiko. Atimo mos sana ne Senator Osotsi. Wakwayo mana kwe. Luo Council of Elders onego ket kwe piny Luo. Ma Kevin Omondi Mudhune Wuod Nyalego mos na Joyala Township Ward te. Hemore Trevor weche manyien ler sipwap arito twak mar zoning no to onge ng'amotiyo marach to dhi mana dala ma okelo luoch jakiranda. Erokamano. Chielo bende ntiere ka Gideon Ochuka Wuod Kabondo. Trevor imore atimo mos ne jalendo James Rabala Gwasi kuom wito mamane. Atimo ne mos ahinya. Wan kaka jo boda boda wamedo goyo erokamano ne Governor marwa His Excellency Gladys Wanga kuom jolo sekta mar boda boda e kaunti mangima kendo loko ngima wa kaka sekta. Wapuoyo kendo wageno ahinya. Wapuoyo kendo wageno ahinya. Mano jakom Gideon Ochuka Wuod Kabondo. Bas wadugo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya.
Ngeso tarik 11 dwe mar Ang'wen gani. Riwruok mar Kenya Medical Association ka omakore gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi